kidi mwaga antiere jopiny mag osim ma anto listen ke chacho kapok gichopo to jopiny adwaro mondo ji owuo mane paro magin go ka winja nyaka mine mag be go sim kanyo ni ji owuo. Brian ose dismiss ni onge wuoyo conclave nok dhi tiyo iwinja gima timore ni dialogue ok nya reject wach emaloso gik moko kata ndalo mane wan kod mandamano moko mag unga kande ne ji odhi bo wuoyo bo mas NADCO report probably gik moko te man NADCO report go no could be implemented to wuoyo no kende no stop the direct killings sama ne Kofi Annan no biro kai nitie agenda za ngwen. Agenda number 1 ni nyaka dhi band forest mondo giko kodele kod Kibira mondo was stop the direct killings. Mano number 1. Ne mondo jiwe negre monde. Dik mudwa ka wacho gi to nyala wacho be wanyalo bet kwa gombaka. Lakini we must stop the direct killings. Okay. Mano nyaka bet stop mo. Ka kuro wuoyo ka jok ma wigi tiyo. Kuro gi motimre 31 people mothoko joma be stable rothi. We must nyaka wa stop mokwongo direct killings. Ka wa stop direct killings kore ka Kofi Annan oduogo Nairobi ka. To nyokoro wabedru piny to wafomuru conclave cha. Okay. Talks. Okay. Iwinja makoro kelu ji abi ngama nyalo make that pronouncement is stop direct killings. The government has a monopoly to violence. Yes. Iwinjo the government does not just have a monopoly to violence. Legal monopoly. Naki make the word legal. Okay. Manda kisongo Iwinjo aska. hapana. Onge ngama legal ni sheria uyiene. Okay. Nyalo tiyo gi force kuomi. Okay. Police force. Police force and make